Riwruok makedo ne ratich jopuonj man Kopete kaunti ma Mombasa koro oseyo duolo mochung'ne ndiko jopuonj TSC kuom nyayo pogruok e kindgi kod piny owacho. Gikoni kata bang' piny owacho keto tenge bilion 18 mageto rakore gi moko kuom midhieche magisebedo ka gikalo e duolno otamore bedo kodgi piny mar timo winjruok e omenda ma kamano. Giramo ni ok gibidok e tich nyaka chieng' chopo singo manyocho migi magin ka achiel kod ndiko jopuonj JSS dich chwalo omenda mag okumba mag thieth kod keto e tim winjruok mar CBA margi. Ni gibiro timo gi dweche 4 moko gisewacho ni gitimo. Koro TSC mapondo ok dwa nondik kodwa kaka wadwa kawo pesa ni mondo gitito pesa to nitie. Jowadwa pesa nitie, jogi sirkal nyalo timo chunygi ema gala. Ok wadwa ni wadaka jokwecho makwane kor gweng' to wanana jok mapondo. Wadwa miwa pesa maber, wabed jotich sirkal kwa wuotho to wan bende wan mana jok man gi nyadhi ma ji oluore pap gi e gweng' kamoro amora. Ka in janyuol kaw nyathini puonj dala puonje kendi, kwa kamano to piny biro puonjo ni nyithindo. Wan ok wapuonji, wan komiwa time nu wadoge sikul, wan jopuonj, nyithindo go mekwa, wabiro puonjogi, gibiro kalo penj, wan ema wapuonjogi, wan ema wang'e syllabus. To ka ok gidwa, wan ema wanono. Ka ok gidwar, gimany joyalo magisiko ni teaching is a calling. Gimany joyalo timnegi calling no, biro nono gi penj, biro miyo gi doctors go. Wan wadagi no ok wabidok, wadok mana ka waneno tonglo ei payslip.